Vatican oyango ni Papa Francis ibiro ket ringre mare St. Peter's Basilica chieng' tich adek motelo ne iko mare mabiro timore ngeso giko jumani. The burial arrangements and everything else will be communicated later. We pray that his soul rest in peace. Ote mag kuyo gi lit medo molo kaluwore kod tho mar MCA ma Kariobangi North Joel Munuve mowito ngimane apoya okinyi ma kawuono. Kaka ne gigole kaecha kaka giduoke ka onge gimoro amora ma gitime dende no giduoke gi dende te mane Nyasaye ochwego. Ji 57 resi e kanisa moro Rongo tok jomoko ariyo wito ngimagi ka gimanyo chang ewi tuoche ma gin go. Weche manyien mag kagi kacha chakore sani machiegni nyinga Simfros Okinda. Nyasi mar ik Pope Francis biro timore liare mar St. Peter's Basilica chieng' ngeso. Motelo ne mae jopiny biro neno ringre mare ma ibiro keti kanyo chakre tich adek mar jumani. Misa mar ikno ibiro tele kod jatend Cardinals Giovanni Battista kar tok mano to ringre idhi iki St. Mary's Major. Aspergiamo il corpo del nostro Papa Francesco. Tendari ta sub-county Marongo reso jotuo maromo 57 ma osebedo kamanyo chang e kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah mayudore e sub-county Marongo. Mae biro bang' ji ariyo wito ngimagi e kinde ma gimanyo chang e kanisa ni e kinde mar juma achiel mokalo. Kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah moidore e sub-county Marongo ok en wende it kata wang' oganda mathoth kalure kod gigo mosebedo katimre kanisa ni e kinde mar dwe achiel mokalo. E kinde manono dhi nyime ka otende kod ik mar obila ma Jesu mane oike kanisa ni tarik 28 madimre 3 mar higani, ik ma bende mokom familia mag obila ni osekwedo kendo saringe doho kamanyo ratiro. Tendari tekwe ne omonjo kanisa ni otieno manyoro kendo reso jotuo maromo 57 ma osebedo ka odak kanisa ni kamanyo chang. And we have managed to rescue 57 persons in this church ambao wengi wanachukuliwa hospitali waende wafanyiwe uchunguzi. Taka kwenda hospitali wakasema imani yao inatosha na kama ni kifo Mungu amejua hiyo ndio njia yao ya kwenda mbinguni. Sasa mnataka sisi tulazimisha mtu lakini amejua imani yake na ameshika imani yake. Kiendo mares jotuo ni mane otele kod Commissioner Marongo George Matundura obiro mana bang' seche machuok bang' report mogol kod Tendari tekwe yango ne ji ariyo ni owito ngimagi e kanisa no e kinde mane gimanyo chang e yor lamo. No, kweli ningesema kwamba kuna watu wawili ambao wamepoteza maisha, lakini chanzo cha kupoteza maisha tuwezi kusema sahihi because of the postmortem. Okang' mar jotuo gi ne obiro mana bang' seche machuok bang' familia moro mawuok e kaunti ma Nyamira ne omonjo kanisa no ka gidwaro mondo migi ringre mar wuodgi mane owito ngimane e kanisa no. Ne ochuno obila Marongo mondo donjre wach ni kendo ne kawo ringre ni ma otero e kar kano ringre. Familia ni mano wito wuodgi ma en kaka odoyo kata kamano ne opogore paro kama koro nego ike e wuodgi ni. They wanted to bury the brother before we reached there, but fortunately we are just near. They was laid in a particular room, in a certain room there. And when we actually pleaded with them so that we can take the brother to the morgue, they refused, saying that according to the church norms, it cannot be possible. Okonego bed ni timone gimoro amora dende kaka ne gigole kaecha kaka giduoke ka onge gimoro amora ma gitime dende no giduoke gi dende te mane Nyasaye ochwego. Nyathi jalni mano wito ngimane ma en kaka Josinta Chieng wabendo osebedo ka odak e kanisa ni chakre tinne to ne oramo ne dwaro mar wuongi en ni mondo oike kanisa ni. No nyisa ni kaponi jogo biro ka koro konyal wuoyo tanyisgi ni nitiere will moseloso ma bro direct wakaka onego bed ni watimo to gi ana wuon anyisogi but will na onge gode lweta ni pod ne nigi advocate mar kanisa mane nigi will no ero pio nono gi wuok gidhi gi omo polise mokawo ringre babawa against dwacha kane okayie.
be ok ne gi kontakta koro gibiro gi force ka gima mano en koro watgi ahinya moloyo an nyathine man gi lit nyiri. Kada bed ni moko kuom oganda osebiro ka koro seyo kanisa ni mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah kaluwore kod gigo mosetimre kanisa ni, to en kanisa ni kata kamano wacho ni gigi duto magitimo koro gitimo ka oluwore kod chik. Hii tunauliza kwa sababu wanasema sisi ndio wabaya na sisi tuko hapa kwa sababu ya Mungu na tunafuata tu sheria ya Mungu na hata ya serikali pia tunafuata. Auanga tuvunji na kitu ikitendeka lazima turipoti kwa serikali. Na kwa nini nyinyi ama watu wa nje ama serikali hawawezi angalia ni nini inafanyika katika hekalu? Yes, Marongo adwani mondo ginyiswa nini tigi makanisa miyogi momika waskari nyoncho hii adwani sosipidi ne wasemiyogi 4 days wadongi 2 days kaponi askecho kunyadhi golo jomose ikacha te. George Juma, Ramogi TV, Migori. MCA ma Kariobangi North Joel Munuve owito ngimane okinyi ma kawuono ikinde mane yudo thieth e osiptal moro medore apaya ma Kiambu. MCS ma Nairobi mane ochopo kar thieth no kotelo kod Speaker mar Assembly Kennedy Ngondi owacho ni Munuve ne owinjo ka kore rami okinyi ma kawuono ka odhi apisi. Ne oring kode osiptal kama otho apoya. Ringre mare gi sani otere kar kano ringre mar Lee kirito tim ne bero. Nafikiri kwamba tumeelezwa na speaker kwamba tumepoteza mmoja wetu. Alikuwa rafiki wangu wa karibu sana. Mara nyingi tulikuwa tunatembea pamoja na yeye na hatujui nini imefanyika leo mpaka akaaga. Tunaombea Mungu aweke roho yake mema peponi, lakini kwa sasa tungeomba sana kama familia ya Assembly wanasiasa na tena kwa familia yake tupatie muda kidogo wajirecollect so that we address this issue later. Jodake gweng' ma Usoma e sub-county ma Kisumu West obago ng'anyo ka giyuago rach mar apaya mawuok Kikomi kochomo pipeline. Jodago wacho ni apaya no ma itiyo godo gi loche mag mo okethore marach mokalo kendo keto ngimagi kama tek. Gikwayo piny owacho mondo olosnegi apaya no ma okelo ng'ikruok ne yoregi mag yuto. Hakuna kula siku hii. Atiyo pipeline e yor pikipiki. Inyalo yudo ni chieng' moro achiel nating'o customer achiel kodhi nyuol. Awuotho kode ndarani ka ating'o gi ji ariyo. Koro wawuotho mos mondo mi achop gi osiptal. Apo ka nyathi ywak, tapenjo to mama mane ting'o ni. Ere kaka nyathi ywak e diere ka? Kare nyadhako osenyuol e toka ka. Chuna ni wang' na tere atera nikech nasewuok na tere osiptal. To ma en ndara, adiri king'iye, to ma ndara mowinjore walu. To ka ndara ni en gima onego walu, en adiri makende ni king'iyo ndara, en pi, an awuon. Ok anyalo rwako gambut nikech pi donjo i gambut. Koro chuna na rwaka awuotho minyuol nikech koro awuotho gi tienda lilo, mane ka winjore. Kane nyuola, higa 2002 ndara ni pok olosi. An achiwo wang'a oye pa yudo ndara ni kachal kama. Ndara ni so pesa mang'eny jothuru so pesa mang'eny. Milionde to pesa go kwane. Ndara onego bed ni loso nikech kata kampuni gi gin ka. Jowa ok ondike kampuni gi ndara bok losi. Pesa to gisoyo nyaka biches nitie. Lose uru ndara. Ndara ni ne savoa kata konyuola na yudo ko savoa. To sani nyaka ne pipeline donj ka. Nyaka ne Coca-Cola donj ka. Ndara en puodho. To sirikal mano wayiero be nene anena to ok gisugli kae. Mane momiyo wawuok kaka jogweng' ni mondo wayud kaka wang'isgi ni ok wadwar wach mar gari mondo oringe ndarani. Derepe mapachoka okwamo do bedaki icho e kinde magiriembo ya peini mapachoka anyato kinde ma oganda jo Kenya ni e safar mawuok kuonde mopogore bang' nyasi mar Pasaka. Kwayo makama ogol gi gavana ma Kericho Eric Mutai ka oyuago medruok mag masiche mag apaya e pachoka. Mutai bende jakom mar weche somo e riwruog gavanas ma pachoka nopuoyo doho mamalo kuom ng'eto mare mar chiwo chik manyien ne sirikand counties mondo dhi nyime gi chiwo omenda mag bursaries ne jopuonjre mawuok e anyuola moko nyalo.
Kimabani wala Rwanda, kuma Kenya. Sawa Yesu. Na watu wa list ndio kabisa mzuri. Sasa letai alina de congratulations. Ale no lefta. Kwa ya wata de barani doju. We buried more than 2-3 people. Yesterday was the burial at Chapter yet. We were burying a third-year medical student who died as a result of an accident that happened at Kapatet. My call as the governor of this county during this Easter is a call for all the drivers to be very careful in the highways. Let us protect the lives of our people. We ask our drivers to refrain from drug abuse or any alcohol abuse so that we are able to take our people safely to their destinations. I also ask the police of this county and this country that wherever they are, we're asking them to be very vigilant in the highway, ensure that you man our highways well, check on the vehicles that are carrying excess passengers, then they must also be punished by the law. But above all, I ask the police to be very vigilant. I ask also the drivers to be very vigilant, and even the passengers. If you see a driver is drinking alcohol, and you are in that vehicle, and you are laughing, know that you are laughing towards death. Piny Kenya kanyakla gi pinje mag Jo-Arabu odiechieng' ma kawuono chako ayanga chenro mar tiego jokanyo mawuok e riwruoge mopogore mag jotend arita ma pacho ka kotenore gi kaka ginyalo kedo gi weche mag monj kod maundu. E kinde mane otwage jofwambo e kinde machuok bang'e ayanga tiegruok ma kamano e boma ma Nairobi, jatend migawo mar jolweny e pacho ka Saipan Tuya oyango ni sirikal biro dhi nyime gi timo tiegruok ma kamano kaka yo achiel mar kedo gi monj ma kinde ka kinde pacho ka kod pinje maoko. Tuya bende noywago rem mosebede lwenje kedo gi timbe mag maundu kod monje pacho ka. General Officers, Director, Secretary General of the Islamic Military Representative of regional and international organizations. The IMCTC initiative and declare the counterterrorism financing training officially open. As a country, we are committed to anti-terrorism efforts, and the coming together of 42 countries in the IMCTC coalition demonstrates the fact that the fight against terrorism cannot be won by one particular country. It has to be a joint effort, and beyond the regional and global levels, even within the country, we have deliberately taken a whole-of-government approach to anti-terrorism measures and strategies. And this training today focuses on a very critical aspect of the fight against terrorism, and this is curtailing and strangling the lifeline of terrorism networks. Mag posta e pinje Afrika ujiu mondo lok pach gie kaka itayo sekta no ikineni malokruok nenore kalore gi tiyo gi lony manyasani makoro mako mach. Kolosero momokelo kanyakla jodito e sekta mar tudruok kanyachiel gi jotelo mag kembe mag posta kod jokanye duol matayo weche tudruok e pacho ka. Jagoro mogirore e migawo mar tudruok Steven Saboke okoni dwaro nitiere mondo jotend kambi mag posta ochak manyo yore manyasani e tayo sekta no. Weche mabedo sir kod apise maduong' mar posta Mathurka John Tanui mawacho ni kaka yo mar bede thuolo maber gi piem mochomo sekta no nyaka koro gitiki lony manyasani. And it shows, if you look at it, unlock this enormous potential, the less than optimal performance of the African postal must change. I think change is a constant. In this particular, we must turn around our public postal utilities by reimaging, as the DG said earlier, their business models and strategies from the current letter post orientation, diversification of service offerings, digital transformation, and entry into a lucrative e-commerce market to provide new pathways to financial sustainability
allowing the post to reclaim its past glory. We are changing our strategic plan. Of course, we have a strategic plan that we have developed, which is 2023-2027. Out of it, we want to open the post office to private investors so that they can also invest within the postal network. We want to generate revenue that will be able to finance our daily operation, our expenditures, and everything else. So we are looking at 3 business units that we really want to diversify, and that is the courier part of our business and also the financial services, so that we remain with the core business of operation, that is. Ipotu Kenny John Koriro Lwondach owadgi Wesley Korire kendo loyo ng'we kinda mag Boston Marathon mane obagi piny mar Amerika bang' ringo kuom seche 2 dakika 4 gi nyiriri 45. Sharon Lokedi notieke thuolo mokwongo e kidieny mar wakeini mbele no biri gi Yalam Zef mawuok e piny mar Ethiopia. Fast race, and they're all racing the way that they think gives them the best chance of winning, and Chicago Marathon in the fall and being the second fastest man ever on that course. So those reins. Well, similar race strategy, then boy, is there a crowd